ma omakogi kaka anyuola margi. Kae madakele jalonyo weche mag somo wan ka kod Boaz Waruku. Sigana gi nitie kendo winjogi e kind ogandawa 100% transition. Onyalo bedo lek ma sirkal nitiere godo to jopiny nitiere oko mare. Koso pogruok ni biro yo machal nade. Kiwinjo sigana machal kama chaka sana. Cleophas ka winjo story mar nyathini koni pi wang'i wuok to dok na iye. Kech ineno nyathi ma adieri komiye thuolo. To kiny Kenya will be proud nikech innovation mogolo. Kiny Kenya will be proud nikech nyithindo kata ma en owuon obiro bedo gi nyithindo moriere. Nikech kitero nyathi cha skul, nyathi ma nyakon, ng'eni izuia gi kang'eny, iloso gi kang'eny. To nikech sirikal sani osebedo ka wacho wach policy mar atamalo 100 ma ji kiwuok e level moro tidhigo machielo ni ote ni onge ng'at monego lale kore ka. Pani en wach ma ok onego bed ni dhoke mikete. Nikech onego ng'iye ni to mondo mi gino timre ang'o ma nyaka watim. Ma nyathi ma pod en nyathi. Adwoko ni en nyathi ma pod nyathi. To en nyathi. Kech pok ochopo higa 18. E pend chik koni nyathini sirikal nigi mzigo ma nyathino kopo kata ni mama gino kata en ng'ato tero wach neno e kot nang'o mi an dala ok adhi sikul. Ibi mi sirikal chweto moro mapok gidwaro giyudo. Matiende ni en ratiro mare monego bed ni odhi sikul. To kapok wadhi e mano nikech mago to ing'eni weche makoro dhi e doho mondo mi odhi okaw thuolo mang'eny. Ng'eni sani onge jok moko KCP machielo midhi chak tim. 2023 ema ne giko mar timo KCP, Kenya Certificate of Primary Education. Nyathi moro amora manotimo KCP matiende ni oonge CBC. System mare gi style mani puonjego mochopo motimo go KCP no opogore gi jo CBC masane nitiere ng'egi ka. Ing'eni ok inyal koni ka koro thuolo ni otamore we mondo nuo odogo chak gi jogi. Ok gidhi winjore, gin gik mopogore, styles mopogore kabisa. Matiende ni en ka ok odhi sikul to mano e gikone. Omiyo kanya dwa temo mondo mi awachi ni adieri ka wadwa ng'iyo ni to 100% transition kata tamalo 100 ma nyithindo dhigo no. Wachake nade? Onego bed ni wachake ni the infrastructure mar the national government. Wan gi the coordination mar national government affairs. Nyaka e tie ot. Nyaka e dhodi Cleo nikech nyumba kumi cha ging'e ni macha od ng'ane. Matiende ni sani onego bed ni sirikal okia ni to nyithindogi mapok odhigi gin kanye. Kich gin gi ripodno. Ng'eni ripodno ema dhi malo ming'eni chiegni okinyi godhiambo. Imiyo president mar Kenya ema ne intelligence mimiye. Gima kama timore, statistics timore, gini kama. Koro miyo ok wanyalo wacho ni gikia kuma nyithindogi nitie. To ka ging'e kuma nyithindogi nitie, ang'o ma gitemo timo? Gini is connected to okele machiegni gi wach mar waikore ikruok mane mondo mi nyithindogi osom. Waikore mondo mi ka nyithindogi osetieko level ma gitieko to gidhi maonge gimoro ma dhi geng'ogi, yani obstacles kata barriers, vizuizi, gimoro amora manyalo bedo mbele gi, obed ni en uniform, obed ni en fees, obed ni en distance, yani ni kumoa e kodhi en mabor kata kopo ni en day school, obed ni en ang'o gimoro security nikech nitiere kuonde moko mabe nyithindogi pok odhi sikul nikech wach arita mar gweng', arita mar dala. Koro weche gi duto te e gima omi iketo ga telo kata jotelo e migepe mopogore kaka mar somo. Gimo onego bed ni chando wi cabinet secretary motelo ne kanyo to gi principal secretary en ere kaka nyithindwa gi duto te ikawo gi mondo mi gidhi. Anyalo miyi mfano mar administration mokalo. Nitie yaw mane ok nega kiani ben nagineno gima Professor Magoha ne timo to kiani gino bende ka ginyalo replay sani biro make meaning ka ginyalo kele sani. Kech ni neno ka Magoha ne nyalo wuok ni adhi manyo gi kuma gintie.
ineno kodhi owuotho kata kuonde ma ji odakie ute ma bende ok be ahinya owuotho nyaka ye kuro kodgi bintie nyathi man ka kata en symbolic to nitie gima nooro onyiso ng'ata ng'ata ni in be kineno nyathi moro amora to ket wachne no bede attention mar sirkal to nyathino mondo mi oter skul. So adieri ikruok akoni ikruok ne nyithindo gi mondo mi odonji to gi strategy kata rieko mwagolo gi go mondo mi gidhi kik gidong. Mano gik moko ariyo ga neno kapok waikore negi. Kato kaka koro wadil gi gik matemo geng'o gi mondo mi kik gibed e skul nikech kaka sani mwawuoyone nitie nyithindo mang'eny ma pod man dala nikech noriembi wach fi. Inyalo dhi kato bende intiere kanyo to tam dwa rumo to pok ichulo fi kato goli iyudo ka rieko mwang'iyo ni ka gintiere skul somo no timore and somo no dhi timore ka jopuonj ka endi ntiere oketgi maber kendo somo no dhi timore ka gigegi mag tiegruok only the education needs, learning needs, teaching and learning needs bedo provided. Omiyo akona adieri kik waket ni sirkal osiko mana ka nyisowa ni 100% transition to gik moko ma kwan adek go kwan eka bedo ikruok mondo mi nyithindo gi odhi golo barriers moro amora mondo mi kik geng'gi to gi kao action mondo mi wagolgi kuonde mag dipod ni giponde kaka nyithindo manyiri sani ibiro yudo ni manyicha pok odhi e skul samoro ng'ato biro koni ni en kuro oseyudo dhako kendo samoro wacho kamano to kata janyuol bende ng'eyo samoro to bende oringo pondogo janyuol okia e Kenya ka ing'ini ok oyieni kendo nyathi omiyo koponi nitiere jok ma bende osebedo kamano en atua ma sirkal onego bed ni ng'iyo ni to in ng'a idhi kawo nyathi mar skul iketho ne dhi sikul ng'eni dhi tweyi chik nitiere ma dhi tweyi e gigi duto mar neno